Aonge shida. Ichiu na dusipna. Achuma beru mama. Bana ini. Achiu maber. Na realize ni double dealing rach. Double dealing and Tiende ni, no. Tiende ni, ma endi wendo ni, to ma be wendo ni. Nyoro ne en girlfriend, akiana ngowa, iwana ngoni api angade, kiana girlfriend, kia ngowa, gigi bitingeng, madwa chachowa. And girlfriend aungi kakukuru gilube, ne gina kanyi. Koro ngato, gini kupono se kai, ni. But they come to me a story, ni di nadin. An. Nigeti. Nadin na de kanyi. Ni wish mane. No, kana yuke Facebook. Nika wuro to do atem nango. Utamini wish mane. Itimo nango. Koro malich bugi kini ngato no wundo wargini. I'm single and searching. Joka single and searching. Koro wicho di pithu ni single and searching. Bo poste. Koka chuore oneno. Who is this? Idi kosi fundo kosi tebona. Idi kosi fundo ni kosi tebona. Ngamo post. Nyako. Uoi. Okay. Emo post girlfriend ne. Nikech no nyise ni single and searching. Kare chinga to sum. Iwicho. O post chinga te Facebook. Ni single and searching. Mopako kendo yero mana mochwade lipstick wite kera ngapa gine bamgi. Iwija. Lip balm. Ero. Wicho maber kabisa koko pake mo dende maber mo nyongo dende gi peko. Iwijo. Koka chwore neno. Mano no kelo apenji. Happy girlfriend day. Girlfriend. Your wife and your girlfriend. Hey. Your wife and your girlfriend. Mano karangado muni kitu chiegi. An gigo na kia. Wichalo ngamo dong chien. Angano muni kitu chiegi ka your wife and girlfriend. Yeah, an gigo na kia jo kama. No. Your girlfriend. Hey. And your wife. Yes. Koro kichope otiluonge nango. Osiepe na manyako. Abebo. Mokiega. Atoto. Toto si toto yi. Okay, koro nyoro no karno ni gubeni kete ka nikech gini chuo no obedo confused. Chuo te no ngwony. Giwacho ni ka keto sipna manyako to jaoda dhi chich. Chieng mine gi beti ne. Kare jaode ni ema ni dwaro no keti. Apeji. Girlfriend ni en nga. Ni chieng mine gi kendo. Hey, nyeno ne gichage yudo moro mar Sub County. Gini ne girlfriend ni en nga. Kech boyfriend be biro. Mine gi bibiro mana this missing. Kaka chuo no dhi ne gi missing no ku post gi. Eno siep ni manyako. Mane yudo. Mano ok jaodi. Mera bed ngama jaratiro. Akawa min Jeremy. Majaodi. Mamaliki. Mamaliki. Wuo kuome ketang. Itimo na post. Ta post. Happy girlfriend day. Do ka biro kate tich. Ka jatelo penya ta nyiso ni kuongutie gi Felix. Nyisi gi motime oda. Ineno oda nadi. Ineno kuom ango miketo iwija. Min Jeremy oken girlfriend na. Tigi example moro. Dhi kate ode vas. Ne. Angama dhano. Ambe an magiremo. Iwijo. Kadwa rembo papni gokinyi gi koyo ni. Girlfriend ni ok jaodi. Iwija. Pelo unya boro. Mata na yombe ni kama napaga bisi. Mot na pada kapata. Kasika asika umos. Girlfriend ni be jaodi. Girlfriend na ina mama ni mikani mai kodo girlfriend na mama dota peni doto. Yes. Na mwetindaje my girlfriend. Jaodi ni milungu ni girlfriend. Sina peni kama no. Ndi kara twanye kara era. Bani sadu wako bwana ni. Yikuru jaodi girlfriend. Father. Auntie. Mosna wonya boss. Akao. So hivi ndio fanya kafa. Awinjika. Maana tuanzie huko katendi gani ya? Ticho moyo ndo cheke Facebook osie na ngeni yao. Ani kada tije gibe. Hata nyinge osie poku no veri no sie mali madang mi ofundi na. Okiwinji ni girlfriend. Post your girlfriend. Stick. Girlfriend no. Tukana no sie ni manyako. To bicha na sie no mane. Damo fundi na yo mane ofundi na hao. Idum gukinyi. Dalefe. Abuye kwa kibaiki da school ka. Yes abuya. An girlfriend no kanya puse Facebook ngine bo kanya girlfriend nan san girlfriend ne aja oda mango kani. Waj mo girlfriend no. Kichibegi ngeny makipost achiel.
Mane kaka ji donje pap. Be ging'eny ma kata kipost achiel to machielo chonegi. Macha ni thuji. Oyawre. Owuok. Mae kaka giko dhi bottoms up. Bottom up. Ay. Ochakore gal. Ochakore gal. Ineno gal iwuoyo kode to bedo girlfriend. Yes. Tiwuoyo gi girlfriend tiloye to bedo wife. Obedo wife. The moment ma gini koro somo ndalo machielo mane ichakore rucho. Ng'eyo ting'eyo ni en nyako nikech ok en wuoyi. Yes, na gal. To kitrite kaka nyako. Kisekawe kaka wife. Ni once ne en ga your girlfriend. To koro kitrite kaka girlfriend. Sani en wife. Sani koro en wife. Obro dhi kamano mobeda mother. Min Tony. Sama en min Tony no. Kendo koro idho ngas kendo koro lo wife. Mano dhi adhiya kamano mobed grandmother. Grandmother, yes. Ok adwa kawo seche te nikech obor. So the moment mikendo, she's no longer your girlfriend. Yes. Mano koro your wife. Ura ayie kodi fut moniang'. Dum go sama kisungu wachore onego ber fanda dhi ling sami wacho kisungu. No, nyaka chop ne dho kisungu. Koro gima wuor pusi nyaka dhi kong'eyo ni nitiere ng'ama noko chako gi girlfriend moduogo wife. Tie joma nogemnegi. En kata girlfriend ok en joy. Iwija. En okelne wife. Owinjo. Okelne wife. Koro wayudo ni pogruok nitie. Kind girlfriend Gi wife. Koro dichuo mano post chiege ni this is my girlfriend ma order ka. Mama no, ask yourself. Ni be in the right place. Koso ng'eny. To kan ni duong ka fadho siko di mena mama jeni ni girlfriend. Ni girlfriend. Ung'eny nyathiwa. Ka ustan manya. Duo goda.